nochiw gi senators mopogore opogore ma bende nyaka sani wang'e ni wantiere gi jotend migepe 21. Moko kuom senators nadwaro mar mondo jatend piny Kenya koro duok namba no piny gi 7 nyaka 14. Bende gidwa ni departments mamoko bed merged, departments mopogore opogore koro mar mondo mi oriw mondo oga pesa ma bende piny owacho tiyo godo. Bende permanent secretaries mano PSS bende gidwaro mar mondo mi odok chien. Sani wantiere gi PSS mago jogoro mongirore 51. Senators dwaro mar mondo mi odwok gi piny nyaka 30. Okang' ma bende gigeno ni biro bedo kata mana golo iwacho ni nduso budget ma bende piny owacho osebedo ka tiyo godo. Machielo ma bende neno kwa mipeke gazeti okinyi ma kawuono en dwaro mano mar thicho oko moko kuom jotend migepe nikech kopogore kata mana gi migepe mopogore opogore jotend migepe moko bende isundo gisebedo ka gitiyo makare moko kuom gi opong' gi mibadhi gitiyo kod piny pesa kata mana omenda mag piny owacho arietha. Akiani mano to diwach nang'o nikech kisomo Daily Nation okinyi ma kawuono wach mano mipeke en jitters as Ruto cabinet purge looms. Koro dibed jatend piny Kenya bende e kind thuolo machiegni biro bedo katimo lokruok mago mag tend migepe mage. Ineno kidwa bedo jatelo. Ni jatelo nigi gik moko ariyo ma nyaka itim. Nyaka ibed dictator kata ibed mana jakom mar anyuola. Nyaka ibed gi dictatorship moro matin. Ma nyaka osiepni moro mano otimo marach. Nyaka yikri mar kwere to kendo ikwere buro kikwere kama une kendu. Gima sahinyowa e pacho ka mangima en ni nitie jotendwa matimo gik moko to ok kwergi. Iyudo ka ng'ato makosa motimo ikawo ibiyo ne ng'ama chielo. Ka jatend migawo mochung' ne mbolea inyalo us marach. Jatend migawo mochung' ne weche mag mor mar tedo ikelo mo mar tedo yo marach. Ni kasi kawo makosa no ibiyo ne ng'ama chielo. Gima hinyowa Kenya ka Sharon en niya. Sama ng'ato donje e telo to nitie jok manokonye manyo telo no. Koro nitiere kaka ji notiyo gomenda gi kata gi mwandu gi e yor manyo telo ni. Kidwa gola ta piny to migola ni to koka tiyo dwe achiel. Ato kare mwenda na mwencha tiyo go kata dhi yudo nang'o. Mae gima hinyowa e pacho ka. Nikech ikono ng'ato ni mondo gol ng'ato. Mar ariyo en ni ken mibadhi to en mibadhi mipogo. Achamo ne en $20,000,000 na kelo ni $10,000,000 ka wapar. An makore dari embani kare duong na ito dong ni chamo. Koro magi gin gik makelo mondo wich mibadhi kik thirire nikech en gima kan mibadhi manie e tend migawo en mibadhi mopogi. Makichako kunyo ji tipo kikunyo ing'eni nitie seche moko ma ka gimoro timore to kodhi omiero nyaka jatelo to mo kaka jatelo nyalo yale tek. Mane gima timore. Sasa mineno ka mibadhi moro timore to jatelo kudwa wuoye mang'eny. Nyiso ni jatelo ni samoro en achiel kuom jok ma mibadhi ni nitiere. Nyinge ma okone to en tiere i mibadhi ni. To ka en gima okia, sembe wuok oko motegno to kwero to wacho ni achungi tim chungane kachacha. Monda no ni ane. To be aneno ni onge tini mundi kichuga pod nono ng'ato. Ka ng'ato nigi mibadhi manenore, ok igole oko tinga ikaw ng'ama chielo nikech piny ok orumo, ji ok orumo. Ji pod nitie. Ikaw ng'ama chielo tiketo. To gima hinyowa ahinya en ni sama iloso sirikal, nitiere jok maloso sirikal. Mo invest moketo mwandu gi loso sirikal. Koro ni mondo duokne gi lwedo, tiduoko ne lwedo kata koro lwetgi olil. To ni nyaka gini magibed kanyo. Mane mineno ka kot nyocho chungo mondo ji 50 ka kik mi thuolo. Nikech ang'o ne iduoko ne gima lwedo nikech ng'ato kini nodong' nokobedo mbunge, kia ng'ato nokobedo governor, ni koro gima ne ni koro imiye kumoro. Nikech nosira dwaro mara. Nikech nosira dwaro mari. Ni mane winjo kiwacho ni ni kaliech duong' ji weuru thagoru kata yudo mana yip kata yudo mana ite kata yudo mana ng'o. Mano gimonego bed ni bedo maonge. Mane kama koro kelo e nyayo mibadhi. Kata kamano nyaka wayiere Erika Sembo ni ting' koro dong' ne jatend piny Kenya. Koro ganda ma pacho ka dwaro ng'iyo kot keto moko kuom